kabisa. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya. Atiek kodi, Juma. Erokamano. Weche osewach mabeyo kendo ok adwa kata mana nwoyo kata achiel. Amedo mana jiwo kanisniwa, amedo jiwo jonyuol, wabeduru gi hera kuom nyithindo. Lakini kik wabed gi excess love. Nitiere hera moro bende ma koro iketo nyathi ma nyathi otimo ma koro iluonge mana ni baba e ot, mama, baba ihinye. Miya miya hera mar rieyo ne yo. Mano kende. Miya miya hera mar rieyo ne yo. To ni kik Hera ma wadendgi. kokoso tichwade, mano hera. Koro kik wadendgi e ot. Koro dend denda denda, lakini kik obed excess. Kasto be kata ka en dendo no, luwore gi situation. Nitiere kotimo maber, samoro nodhi mosomo ma Max ne ncho oyudo C to koro noduogo gi B plus. Luonge ni baba, chieng' no kende. Kinyne lok mipango nyise ni Koro waluong mana ni Onyango wa ka benchmark kod ka Onyango koro ing'e ni wadwaro A. A. To be ok ichune, imiye mana hera moro matis. Adier. Lakini kikete ma excess ma en chieng' no in koro itere out kia kure ma iroche. Yeah. Erokamano ahinya. An ok damed paro mang'eny nikech ka namedo chal ka gima amedo pi taliwo weche mabende wacho. An agonu erokamano. Ezekiel Odongo, japuonj rowere, erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Maureen Okal, wagogo erokamano ahinya kibiro paro maliw mabende somo janyuol.